goyo sirkal. Ntiere weche miwacho ni samoro ntiere lawruok ma ni kitich kae. Ifani ng'ama senia isebedo kanyo wacho ni sani puonjo nyaka puonjo polise. Nyadidi ma larruok ma kamagi thoro bede iye kae to bende gikelo lal kata tho mar ji. Bende iseneno gi wang'i ka lalruok mar oganda kata larruok mar polise iye ka okelo tho mar ng'ato? No, lawruok ok en gima ber. Kama ji lawre weche mang'eny matimore. To positions kisebedo ng'ama duong'. Positions igi lawruok. Kata mana position mar ker nigi lawruok. Ok inyal wacho ni onge lawruok. Kata mana headmaster mar primary nitie lawruok. Kata mana assistant chief. Kata mana mukuru mar gweng' nitie lawruok. So onge kama leadership nitiere ma onge lawruok. And it can bring any problem depending on capacity ma ji lawre. Bende no ka anyola mar Albert Deud ratechgi. Yes, Waseno Kenya kaka buche budhe doho, buche jaod bura makasipul sa nyaka sani pok wawinjo kumocho malong'o. Iparo bende Deud ratechgi. Mani riambo. Jaod bura makasipul jomonege nosemaki. Ng'ama nogoye gi bunde nosemaki. Bunde manonege noseyudi. To pod gina gima nang'eyo, yes, to mana e procedure mar court. Niwach komaki tibeda chich nyaka chiemo royal buchi marum. Iseno ji te mosetho, kadwa mention their names, jomose negi. Inongo ka ji mang'eny ni kata oko. Sirkal constitution no se yie ni kata ng'amo kos mada inyalo mi ang'owa bond. So mare ni bende nyaka wang'e ni to nyaka wanwang justice ne family. The problem any death is a finality. Kisetho isetho. So onge any justice ma can be compared to sustaining life mar ng'amatin. Charles Giomio wacho mae nyaka Bukrex maina gini pod nitiere kae pod poko yalo rumo. To DIG ni ne nitiere presa kata seche mane gitwak gi jofuambo seche man ni igolo weche gi po bende ni kanyo. Nitie kaka kano wuoyo jatelo mar Okinde mano kanyo Fitu Dhiambo. No wacho ni mondo chiwne gi ler koponi gini idhi ket ratiro nenreo makare bedo ni DIG pod nitiere nyaka kuonde miwache weche gi. Ere kama gini ketoa? Iwinjo, and very wrong. Odhiambo en ng'ama osomo, kendo en jasheria. And very wrong mondo gi implicate ng'ato directly because ni complain against someone ma ng'ano kele custody in eminege. That is what they are trying to say. Gitemo wacho ni DIG emonege. An gima wacho en ni onge ng'ama en above the law. Obed DIG, obed IG, obed kata mana president ok en above the law. Any president of Kenya mako ka any office. But okay above the law. Iwinja. So bedo a presa any ma in DIG and bedo ni DIG no nyaka pod bed established. No, I use for example ni kopo nitie lawruok within obila. To ng'at moro no the sabotage or the monego ng'ani in order mondo bed implicated mondo riembe tich. Then how do you reverse it? King ka discover no can part of it. To kwa wach no can part of it. Wawacho ni nyaka bed established ni ng'ano moko mit. And ing'eyo ni investigations bende. Jomoko nyalo nego ng'ato to giringo with a rumor. Mondo gi divert attention. Mag investigators. Odong dakariyo kende. Seche ma ng'ato untiere kar twich kata sel.